Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mosechako chiwo thuolo mondo wawuo e wachne mana koa e buk mar Isaya 32. Adwa nasom kanyo nyaka auchiel. Ondikie Muma ni winjuru, ruoth moro biro biro manorit piny e yo makare kendo jotende noti gadiera. Adier, ng'at moro nobed ni ji ka kama gibwogoe koth gi yamo, bende noduog chuny ji mana ka aore mamol e piny motwo, kata ka tipo kata ka tipo mang'ich mar lwanda maduong' man e piny maliet ma chieng' kechie. Wenge joma neno onge gima nomon nono, bende it joma winjo nowinj awinja. Chuny ng'at mo momwomore nobed gi rieko, kendo ng'at ma radwal nolos maber. Ng'at ma achach ok nochak oluong ni ng'at malong'o, bende ng'at ma jamganga ok nochak oluong ni ng'ama ogen, nimar ng'at ma achach nobed kawuoyo ka ng'ama achach adier, kendo chuny, chunye nosik kaparo mana timbe mamono. Gik motimo duto nobed gik maricho, kendo ka owuoyo to owacho miriambo, koda ka kuom Ruoth Nyasaye. Omono, omono joma odenyo chamo gik ma onego gicham, bende otamo joma riyo oloyo modho. Apako Nyasaye maduong' man gi teko kendo man gi nyalo maneno koloso thuolo sani mondo wawuo e wachne. Kaka nawacho ni Isaya en janabi mane kelo geno e piny Israel. Tiende ni geno nitie joma geno oselalnigi. Kaka jo-Israel e thothne geno nolalnigi. Ne githoro dhi e pinje mag twech, ne githoro bedo kisandogi gi jolibamba nikech Nyasaye nojwang'ogi koluwore gi timbegi mane gitimo mamono. Adwa naparni kamoro achiel mane gitimo mane Nyasaye ok dwar. Ne gikendo nyi jomamoko ma jolibamba manobiro gi nyisechegi, manoguro misengini kod kuonde milame nyisechnigiga e piny Israel. To ma nomiyo Nyasaye oweyo jo-Israel e lwet wasigu, mane gidong' ka ginie ma isandogi. Adwa napenji penjo moro. Iparo ni ka jachien omako ng'ato, to walamo Nyasaye mondo jachien owuog kuom ng'ano. To ka Nyasaye moketo lwete kuom ng'ato, to dwalam ng'a? Mano gima adwa ni mondo ing'e mokwongo, ni jo-Israel ne Nyasaye masando, bende ma noketogi e piny twech. To Isaya neno geno moro ka mienjo kawuok kopind mach kabiro e piny Israel kendo luongo ni ruoth moro biro. Tiende ni ng'ama ruoth en ng'ama biro gi lochne kod tekone. En ng'ama biro gi duong' mare. Kendo biro kotiyo joma oyudogo gi loch ma mare owuon. To owacho niya, adiera ng'at moro nobed ni ji mana ka kar buogo koth gi yamo. Bende noduog chuny jo ji mana ka aora mamol e piny motwo. Tiende ni gima temo wacho kanyo, ng'atni nobi ma nobed ni ji gi kar buok. Buok en kama ka koth chwe mang'eny motimo yamo, otimo obiro kochwe mang'eny to oyudi kibe iwuotho idhi kamoro. To ok ang' niwuoth awuotha ang' nyaka idwarie kama inyalo buokie tie yien kata e dala ng'ato kata kuonde mogerie udi e dho shopping center inyalo buore ka koth ng'eny. E adwa nawuo sani nitie joma koth goyo ka nitie bende joma yamo ungo osemaye direction yamo nigi timne joma ong'eyo gima wuoye yamo nyalo biro mafuar ot ma ot dong' nono kendo nyalo ting'o kata tat sikul maduong' modhi oyie loka cha yamo onge ongwana sorry kata iwuotho e ndara to yamo nyalo golo lepi midong' duk e lela ma joma neni penj ni to mamani kata dichuogni to ka rwakre maber rwakruok to irwakre arwaka maber to yame motimoni mano tiende ni yamo ochayo rwakruok mirwakrino koro ng'ani wacho ni ruodhni dhi biro to odhi chalo kar buogo koth. Koth nyalo goyi midong' gi malaria. Koth nyalo goyi midong' gi midhusu miwinj ka dendi oyienyo kendo walo. To ae ka ng'ato penji tikono owada Gima miyo denda chal kama nyocha koth ogoya. To mae kisefwenyo ni nitie tuoche makara maluwre gi koth, to kineno ka koth oting'o koyieyo ma polo osebedo rateng', to nyaka ibar kata in ma gi ndiga, kata in e apiko, awachoni, nyaka idwar kama ibanorie mondo kodh cha kik goyi. To onyalo biro korure ariyo. En koth to yamo be nie iye. Awuoro Nyasaye maduong' ma Isaya neno kabiro kochimo Israel tir ka en emolokore kar bwok ma joma tindo gi joma dongo bwokie. Joma koth oseolo, koth mawuoye, we ng'iyo koth machwe e polo. Koth mawuoye en lweny gi masira gi dera mochimo dalani kata odi tir, ochimo kothi ogoyo, okel yare, ionge teko. Iwinjo ka jowuoyo wacho niya, ni koth kata ogo giri to onge kama idonje. To kawuono ang' niyudie jabura, okil kama loka mwanyalo donjo ire. Koth nyalo biro gogongo matek ma ungi osiepna magoli duke e anyuola idong' kiliero nying mane in go ka olal go te Yamo nyalo golo pakni, nyalo biro madonji e odi mane uherrue gi dichwo ma yande uluongrue ni ani switi. Yamo nyalo biro maketh odno ma dichwo dar makaw bag gi lepi adek modhi odak Kariobangi kata Kachwa Sauri Moyo. Yamo kia kaka unyiero kendo yamo kia ni uchako famili gi mor. Nyithindo ariyo adek moko nie iye umor eh? Uneno giko ni dhi bet nadi? Donge yamo nyalo vungou miyud ka dichwo mane ikendo mane okendi ka ok madh kong'o odonje kwete ong'e bia te nyaka mibiye dhok ong'eyo ate gino go kode lae long pache lal yamo donjo mapek ogolo tat odu manyocha un go yamo kodonjo osiepna ok inyal otamo nyaka jopesa yecho nyaka tuoche obiro magalagala pesa ok nyal yamo nyalo tugre matek. E anyuolani, joma yande umethogo, ma yande uchiemogo mudakgo, ema lokre wasiki dwa negi. Mano yamo nyalo ketho kindi kod osiepeni, nyaka wedeni mane idongogo, owadu mane ukwarugo law, ma kogonyo to ikawo irwako. Yamo nyalo biro mapek mine mano owadu ka ema negi, ibe oneni ka gima inege. Yamo kia mano kobiro ka dhoruba kata ka kus manie dho nam mochiwo koranga malo. Joma nigi yiedhi e nam ong'e loro tanga piyo kapok oloko yie ataro ma ji otho e nam. Yamo kia ng'ato. Winja wachni wan. Yamo nyalo ketho gima iseloso. Samoro ni igero landi maber ma jogweng' opuoyo mopamoni. Ute moko ariyo adek mineno mana ka gima iwuokie chong'. Idok gi chien mimako nding'i mikoni yaye Nyasaye ogola chandruok. E to koro apenji, eke joma dakie yamo donje landi. Ng'ato kodonjo motieko dwe to aya. Kia ni kia paka wuoyo. Kia ni landi ni nitie majin. Weche koro solore. Ma yiere landi. Ma onge ng'ama nyalo pango landi no. Yamo nyalo donjo kanyo. Yamo rach. Nyalo wago nyithindo piny kabeyo. Bet number one. Somo. Nyithindo oherore maber. To ka gitieko university, o yamo. Ka ok ni iloro kuonde ma yamo donjogo, abiro luongo ni jal ma yamo luoro. Nyithindogi moro iwinjo nomako tel Simon Atewa, moro kia notimre nadi nowang'o sikul, moro kia ogo ng'ato gi runge e gweng' idwaro, machielo okwalo dheri gi diel oringogo. O yamo donjo kuom nyithindo, iywago dayo. Gima kamano ok ter ka ajuoga. Ajuoga biro iri, ajuoga rach. Nitie ng'ama biro luongo ni ang'eye. Yamo luore. Iwinjo mama? Kata yamo donjo gi yo machielo. Omako nyithindo miseyudo e iyi to nego. Omako nyithindo to nego. Isetero gi ang'wen e lowo. Wuok ka ok oneno. Wuok ka bogno. Onge ich matieko dweche ochiko. Momiyo chuori noparo mar meto. Jomoko be yanyi ni jakisoni. Mano yamo. Nyalo tami dakie dalano gi kwe awachoni. Iwinjo dichuo? Yamo donjoni mapek. Onge dhako mikendo midag go. Iseriembo auchiel kata mar abiriyo be chalo ka gima dhi. Idong' ni an dhako ok nyal duoka. To ere geno? E yamo puko gi te gidhi. Yamo rach. Dala ma yamo nitie. Ji gin agina joma agoyi. Agoyi ne language manie dalano. En dala ma onge geno. Dala ma ji onge geno. Wagogni modhi tedo onge geno. Yowuoyi mobiro e town onge geno. Kata iyawo giri moro matin kapong'. Pong' ine miwinjo no kotieko dweche auchiel. Osedong' sikerep. Yamo donje. En pong' miloso odiechieng' kodiechieng'. Mae to chwe oli mibol piny. Ma pong' dong'ie dala kiketie anguro tipidhe gwen. Yamo nyalo ketho maendeleo miseloso. Yamo no onyalo biro gi koth malich, koth ma kata oyudi e dar okiayi. Yamo nyalo riti idongi. Koro kofwaso mwandu ni te odhigo. Odhigo tineno. Kata badi otimo badi. Ok inyal chung' gi yamo migeng'. Otamo Petro ka Jona gi Johana wuod Zebedi e dier nam. Otamogi awacho ni yamb anyuola yamo rach, yamb kus, ee, yamb oyare, yamb ojuok, yamb anyuola. En yamo mawuok e piny jomotho kobiro ka kus e kor yamo koyudo ng'ama ok oikore gi Yesu to loko wiye bedo janeko. Ka ok oyudo ng'ama owinjore gi Yesu to fwaso gima niseloso e lweti. Jomoko wacho niya, jowadwa tiyo tatiyo pesa yudo to pesa go konya. Konyi nadi? To yamo fwaso gi ma gilal e lweti. Yamb nyakoyi yamo marach. Orach nothago Paulo e dier nam. Mobaro yie ma Paulo odong' gi bath yie. Ma Nyasach Paulo ema nomiyo Paulo konimo ka gidhi e piny Roma. Iwuoyo nadi kuom yamono? Nyalo loko e odi. Nyithi jirani dhi sikul to magi to dong' kwanyo ng'wen. Yamo kia mano. Nyalo ungi osiepna. Nyalo donjo e odi. Ineno dichuo ka emomiyo ifel. Tibe dichuo neni ka gima in emimiyo fel. Uywaru gi weche maonge dwoko. Yamo Tapako misinga mar lweny. Yesu ja Nazareth. Ka Petro gini nie dier nam. Odiechieng' tir. Gikalo gidhi loka cha. To ang' Yesu ochiero lotho okew jo-Yahudi. Jal ma umbe lach. Jal ma notho mochier odiechieng' mar adek. Jal ma duonde wuok ka aora, nyalo mar musalaba, teko mar Nyasaye, geno mar joma onge geno, ochalo ka gima nene pier yie. Petro gini kiew yie kadhi gi gik madongo. Yie sudo, tango ng'aw malo, gidhi maber. Giwacho gi chunygi niya, o wan gi Yesu e yie, ok waol, ok wabwogi. Kata giwuoyo awuoya, yamo noloko, osumo noriwo gogembo to rado gi Nyakisumo, to rado gi Nyagenia, to rado gi Asembo. Yembe norado e dier nam. Ka Petro neno, to Johana neno, to Anderea neno, to Filipo neno, to yamo lal ma ng'at mane oket jamadar kuma yie ochimo otame ne chuo neno tho e wang'gi. Petro ka Jona gini owuoro kaka githo mabor e dier nam ok noikgi. Oparo monde, chuo paro mondegi gi nyithindgi madong'. Petro ka Jona oparo landi manogero Kapernaum ka onge ng'ama dhi pango. Otho malich otho e dier nam. To ne giparo wachiew Yesu kik otho konindo. Ne ok ging'eyo ni Yesu no en e jal ma yamo luoro. Ne gichiewe. Ajabu! Jal ma wang'o go thole. Jal ma teko Nyasaye odak kuome. Simba ma dhood Juda. Yamo ng'eye. Onge yamo. Osekalo ka Yesu nitie. Sama yamo noting'o yie malo, ajabu nochung' e yie tir korie bade kuma yamo ae. Apako misinga mar polo. Yamo nokwe gi kanyo. Okwe ma Petro ka Jona gi Johana wuod Zebedi nopenjo ni ma ng'ama nadi ma kata yamo be winje, mae ng'ama nadi kata kus be winje, to ma ng'ama nadi kata nyako iwinje, to ma ng'ama nadi ma yembe te winje. Abende awacho ni sani apenjo penjo no ma Petro ka Jona nopenjo, to mae ng'ama nadi ma kata okimi winje, to mae ng'ama nadi ma kata kansa winje, to mae ng'ama nadi ma kata ura winje, to mae ng'ama nadi ma kata ndulume winje, to mae ng'ama nadi ma kata kisoni winje, to mae ng'ama nadi ma kata lur dhodho, to mae ng'ama nadi ma kata dalo kier, to Yesu dwoko apako ja Nazareth, duong' kod pak gi nyalo gi teko kod loch odog ni Yesu ja Nazareth. Nam nokwe gi kanyo, joka nowuoro, to mae ng'ama nadi kawuono e studio mama minena kata owadwa ere yamo kod koth mago odi sani dichwe modaro dak kumoro apenji owadwa idong' gi nyithindi tedori ni dhako weyi ang'o matimre kodi yamo wa kanye moketho odino ineno apenji osiepna paro mane in go te jachien omwonyo okawo yamo gogongo te ogwari ionge dwoko gimomiyo aluongo Yesu chieng' orieny e mudho e piny Nagapoli kod pinje mag Naptali nikech yamo luore sama norie bade mawacho ni nam nokwe Yesu kende kuom ng'ama isando kata mithiro ringo yudo resruok kuome. Ang'eyo ni sani kama inenano ithiri, nyithindi oketi maonge paro nikech imayo gi lowo, iwinjo chi liel. Ang'eyo osedi adundo kama idakie kende e odi, lopi osekaw Idong' kiywago dayo. Ineno kaka idhi tho kidhier. Oseram idwa kaw gigi te mane chuori oweyoni. We dewo. Osechiew Yesu. Obiro rie bade. Yamo biro kwe. Kata oyienyo kata ogria midwa tede kuon. Mogingore malo. Yesu ja Nazareth oloye wacho ni kawuono ang'eyo jal mawuoyo kuome kidi mane jogedo dagi olokre kidi moriwo kor sisi dapime nadi Yesu ja Nazareth enie kama waponde enie kama wabuoge koth to en e kama wageng'e yamo yembe ng'eny jolweny osegolo ji modhi e shopping center ma ng'ato oweyo ot maduong' mar Mireba rooms 12 odhi dak e ot 10 by 10 e shopping center machiegni kodgi nikech dala kama odak e lweny ng'eny lweny ogingre ni yamo maduong' otame ok onyal dak gi nyithinde jomoko ng'ado ne rieko ni dhi adhi dak kanye ipuk yamo dhi e shopping center ok en puko yamo Dwaro Yesu en ema onyalo mako yamo ma yamo luore. Onyalo gweng'o yamo. Winjo kata omako nyingi. Nyiri mano onego bed ni dhok donjo e dalani. Onego ywa dhok kawuok e piny Karachuonyo. Onego giywa dhok ka giwuok e piny Same. Ginego giywa dhok ka giwuok Ugenya. To jachien odagi. Gidakie gowi. Onge manyalo kelo dhiang' kata ma chwore go mbaka mar biro dalani. Onge. Kwano tikwano ni nyar otedo ka to gima osenyono dala onge. Ka giparo mondo gikel, to yamo keyo paro ne pachgi ma gidong' nono. To mae momiyo waluongo Yesu geno, waluongo Yesu tekre Nyasaye, waluongo Yesu nyalo mar joma onge nyalo. En kende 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 ema yamo luore. Kiyie kuom Yesu, obiro kelo dhiang'. Kiyie kuom Yesu, obiro kelo tich. Kiyie kuom Yesu, obiro dwoko ot mane yamo osebaro. Kiyie kuom Yesu, obiro golo wasiki madwa mayi mwandu. Kiyie kuom Yesu, obiro kelo geno awachoni. Adwa nalamie gi mama moro, adwa lamie gi wuora moro, mondo wane ka Nyasaye timo kawuono. Apako misinga mar lweny e alamo Nyasaye maduong' mar yuoro intie nyoro kawuono nyaka chieng'. Asewuoyo wachni Jehova kawacho niya, adiera inie kar konyruok, inie kama wagweye yamo. Mama no yamo oseolo, owadwa no koth goyo, oonge gi kar buoro koni gi koni lweny goye to oseloye to ruoth kawuono golie badi motimo nyinyo rieye kawuono bondo yamo man kuom kijanano oaye obed mar tuo oaye jehova nikech isewacho parna jatichni amos ma wuod odero ma ja nyakach kanie piny Kabiria kochung' gi wachni iparna Nyasaye miluongo ni James jatich Nyasaye mawuok e piny Ndhiwa to dak Kabiria parna mama Koleta parna jakwath Nyasaye ma wuod Karachuanyo ma gin go kanyo. Iparna jotich Nyasaye mang'eny. Iparna Collins ma wuod Odero. Iparna Nyasembo Nyawera kanie piny Nairobi. Parna Dominic ma wuod Ugenya. Parna mama Eunice ma jaya ma, ma, ma nyalego motedo alego. Chung' gi jolweny go. Chung'na kod chiega miluongo Apako Misinga ni Masi Wasiali chung' kode kod oda te chung' gi kanisa mar The Finished Work at Calvary chung' gi Lolwe TV chung' na gi Okelo Nyasaye chung' na gi jotich Nyasaye te manie Lolwe ka chung' na kod station mar Lolwe Nyasaye gwedhe kiting'e malo nikech kuome kanyo ema wayale wach iting'gi malo duto te Nyasaye alamo kan kod yie ni Jehova isetimo e nying Yesu Kristo ja Nazareth amen adwa naful nyinga Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, an wuod Ogola, aja Asembo Kanyakala. Kidhi korwa tilor Ajigo. Mae namba na mar simo 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kidwa biro e kanisa to an Nairobi ka kanisa nitie kama iluongo ni Olympic Kibera idh mitoka namba 8 to lori Olympic kata idh Kencom to lori Olympic tigona simu e namba no tibiro yuda ka in gi wach midwa ni walamnie kata in gi wach midwa ni mondo walalre Nyasach kwe mondo ogwedhi shalom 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 Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi.